Malo kaluo osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e kind oganda mathoth pachoka. Kata obedo ni jomoko wacho ni mano en nyadhi kendo kido mar oganda luo dwaro koro nitiere mondo oganda luo oduok piny nengo liete kaluwore koda nengo ngima masani medo mana idho. Sifros Okinda miyowa mathoth. Commercializing burials today is not African, it's un-African. People used to be buried either the same day or the following day when they died. Burial or funeral was not an enterprise as what has come today. Mano gai mar Azimio Raila Odinga e nyasi mar alam ne ringre mane en jamadar Francis Ogola. Raila seyo jopiny kuom ng'awo nengo liete. Raila wacho ni loko liete ohala ok en kido mar ja Afrika. Ni ko jigi par. Kata go bokra bolo. Kata gi weche machalo kamago. Nikech wach sanduku gi gik moko masani tinde nitie gi ne onge. To bende iko ne kaji obiro ni iko to weche mag chiemo ne ok bed godo mang'eny ma otedi oyang' dhiang' otimang'o. Jogo mane biro eliel ema ne iwacho negi ema ne ting'o chiemo kabiro go. Ng'ato ting'o chiembe ogute moro ndweto ya tonga. Koro kama ne liel notimore ne ok tedi mach ne ok lielie. Nyakoromogi sani kirango simbi e mbui mar WhatsApp idhi yudo ka in kod grup kata grube mar solro mag joma otho. Kata obedo ni gin grube ma ji donje gi chuny mar konyo e kopo mogik mag joheragi, nitie penjo mathoth kaluwore kod budget to kata mana nengo mag gik moko ma idwaro. Mae chalo mana ni liel osebedo ohala maduong'. Jomoko donje komiti kanyo gi neno mar ni wa escalate nengo. Abro yudo tenda, an mabro kelo tent, an madhi kelo matokni magolo ji Kisumu airport, akawo tenda no, an madhi kawo tenda mar Tueng'o. Omiyo en ohala malach. Kata mna jo Kristo ibiro yudo ni ka ng'ato tho to kanyo ng'ano ok lem kodgi maber, pod idhi omogi magi bi mamigi pesa. To makaluone manyaga tede chapat, kuon ma brown, kuon marachar, gweno mowang', gweno moko wang'. I mean, en gimoro ma kata king'iye kibido piny dala ninyo ni ka chande, wachamo kanon nikech hoy dala no ka ji ok nyal bang' koseyiki. Kapok wadhi mabor, wadwaro ni mondo wagwane kwan matin e wi liete matinde. Wadhi tiyo kod ranyisi mar liel ma welo ni e kind ji 700 nyaka 1,000. Wachako gi hema. Ka jolony wacho ni kido mar dom dhi bedo makare. Hema ni chiwo kod kind shillings 450 nyaka 600. Ng'eny liete mag nyadhi tiyo kod carpet makwar ma ichiwe kind shillings 350 nyaka 450 luwore kod bor mare. Piny tindo lony nyakoromogi kendo ji dwaro ni joma ni mabor bende one gima timore. Omiyo live coverage kata picha machiel kachiel e mbui ibiro tim kod kind shillings 15,000 nyaka shillings 50,000. Gir kod duol kata PA system biro kawo kind shillings 100 nyaka 120. Kochope kombe biro luwore kod kit kom ma ng'ato dwaro. Kowuok e kom ma achiel en shillings 100 nyaka kom ma achiel en shillings 2,500. Kiwinjo weche miwacho piny ibiro fwenyo ni ber liel kata rach ne kaluo ipimo kod kaka jokata notoko ne ji. Ma bende en achiel kuom gigo makawo omenda matara e liete. Ne welo e kind 700 nyaka 1,000 kata biro kawo omenda e kind shillings 250 nyaka shillings 550 luwore gi weg liel. Parni ma ok imedie dhiang' kachiel kod yien ma anyuola e magolo. Watiegi ting'o maiti. Ne ranyisi ni wadhi tiyo kod golo maiti e boma ma Nairobi nyaka kaunti ma Migori. Kidwa tiyo kod Toyota Prado mayo maiti mobo maber e Yothiwi idhi tiyo kod shillings 120. Has mar ji 14 biro kawi shillings 50,000. Ka has mating'o ji e kind 48 nyaka 52 biro kawi omenda maromo shillings 80 nyaka kata shillings 100. Geche bende wan go mopogore opogore. Wantiere gi van mating'o ji 8 kachiel gi ringre iye. Wantiere gi minibuses mating'o ji 20 nyaka 48. Bende wantiere gi modhiale machalo kaka Prado ma ywecho chien. Koro nengo luwore gi gari mitiyogo ko ringre dala. Nyakoromogi kwan ni ka wagoyo to wayudo ni liel achiel kende oganda luo tiyo kod ma ok tin ne milion 3. Pareni ma ok waketo nengo ma ng'ato ka ng'ato tiyo godo e chope wuoth kendo dok thurgi gi gik mamoko matindo tindo. Koro go kwandi kipimo ni giko dira liete kaluo hewo kata bich e wuod achiel.
Pek mar liel ni kinde mathoth yudo josiasa ka oganda mano yiero gi podho kuomgi sama masira yudogi. Pek ne chalo nade kuomgi? MC Makanyidoto manitiere kar chung' od bura mandhiwe kaunti ma Homa Bay Lantana Apopo lero ni nyaka ne yiere nyaka sani omenda ma Jokanyidoto osetiyo godo e liete oheo $120 ka en owuon to osetiyo kod omenda ma hawo $3 nyaka ne yiere August kochopo 2022 $100 gi wiye e iko 100 gi wiye e iko maybe 120 million wasespede iko to solo mana gwen kanyo e to kinge pesa modong for dongruok e million apar mandara to 2 years was spend 100 million e burial committees eno kwa makigote bono kodonjo but average ile kasego kwanono ochopo na gimoro 8,000 le kaliel to kinge 8,000 ni over ignario ana pane maro okapar akosego kwano ochopo gimoro 2.8 million masaso liete. Apopo wacho ni oganda luo ok keth omenda kende e liete to nyaka sechegi mag timo tije mamoko. Pile onge mitimo ka in shemeji dalano, in yuoro dalano, kata in wad dalano. Onge mitimo e juma degi te. Mano ngeni sani madhi kanyo en, sawachi ni saa 2 padei, to unji 30. Mano seche 60 padei madhi. Dalo 20, mano seche 1,800. Saa mwenye utemi ngwere goe ma important, unuketo ni podo yuak urito ngama punti muchari. Koro sano be oken en very expensive wala kata pesa. To kata mana jodolo bende nitie ong'ala manyime kendo gin ema gitimo hocho ne jogo ma owito jogi. Kata kamano pek nigi bende gineno seche ma giriwore kod jogo mani kod kuyo. Canon Evans Omolo en jata tije kanisa mar All Saints Cathedral manitie chuny boma ma Nairobi. Ringruogni biro tow, moiko piny kachane dhi tow gi sude moiko go jigo te. Gima dhi yudo ngima manye ka chingen chuny ng'ato. Ok adwa wacho ni mondo waiki ji ochora gi sanduge magala maricho. To onengo waduokie nengo piny. Ranyisi makende ma wan go en kaka noik Jawar. No boya kisomo kata ndiko. Boya go tamba. To kete kacha to ike. Kane jamadar Francis Ogolo wito ngimane, oganda ne nigi geno ni nyadhi mare kotenore kod apisi mane ntiere nyaka thone ne dhi miyo liende ing'awo. Gino mane ok ochopo kare kaluwore kod dwaro ma Ogola noweyo. He told me, Perez, a soldier can die anytime. So if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? And then he said, Perez, I know you can give them problems. So I'm adding you more hours. Let it be 72 hours. The second thing he told me, I had to write them down so that I don't talk of my own things. The second thing he told me, he took me to the graveside. And he told me, this is where I'll be buried when I die. Ewi mano Ogola bende noik maonge sanduk mana kaka nodwaro. Liende Ogola noweyo ji mathoth gi penjo ka jomoko wacho ni mano e kaka liete onego tim. Sani sama koro ka ng'ato tho, onego dawa ngiewo machon cha. Ikane kata kuom ndalo 3. Tibo gi sanduk moro kata ma 3,000 mama mancho bogo Ogola cha. Tidhi tikane. Jaluo yie bie rambe mar liel. To korka kiluonge rambe mar nyathini mondo dhi sikul kata sama ngano katuo kapod ngima tiyudo ka konyal biro to ka ngano setho tiyudo koro biro nikech koro ji dhi chiemo. Ndalo corona ne waneno ka liel ne ok miwa garama kendo ok mijowa garama to nyaka sani be pok aneno ng'ama kata ng'ama sani ng'ato duogo ni chieno ni ok ochiemo e liende giduto te osedhi mana makare. Kata kamano nitiere joma nigi paro mopogore ni mano kit jaluo kendo ok onego loke. Ma en timwa nonyuologo wabiro tho ibiro ikwago wawe jaluo no mos mane jaluo en ng'at ma kata ka onge pesa tiyudo kogo sut maler to e ofuku ne kata siling 10 onge go mano jaluo. Moko kuom gigo ma oganda paro ni onego gol e liete oting'o chiemo, duoko chien nengo sanduku to maduong' en duoko piny thuolo ma maiti kawo kapok oike. Pesa muchoko go duto te puonjna goru nyithindo oru wene minoda bang'e gibigi konyre go gi nyithindo. An awuon tanyalo dhi liel ma chiemo onge kech adhi mani liel ng'at motho chamo emo mako chwenyo mi adhi to ka chiemo kende ta chiemo ka tiota yieng'a ich betin. Ji dhi chiemo tel, ji dhi chiemo duka, ji go chiemo ne joma use, ji uso be sani pi, biscuit, soda, madho dok chiemo gweno dalani. Ok kata ka kitami ringo gi chapat. An damor ahinya ka wachoko pesa mang'eny e liel yudo kaka wabro puonjo nyithind ng'at modong'ni kata kaka wabro gero negi ot kata kaka waneno to ere kaka wanyalo yudo ne chiege ni kata nyithinde gi yoro ohala moro. Nitiere funeral plans mathoth
mabedo offered, inyalo bedo gi premium michulo dwe ka dwe, to kopo ni lalo ng'ata to iyudo kony koya kuom insurance makonyi gi pek mar liel. Kata bedo ni jaluo janyadhi, paro madonyuolore ni kaluwore kod kit ngima mamedo idho, liete medo kawo pesa mang'eny kendo samoro weyo ka joma nigi kuyo odong' gi lwetgi nono. Mae miyo penjo bedo ni bende inyalo ga nyadhi ma oganda luo keto e liete. Simfrozo Kinda, Ramogi TV.